Magasia County ne jotelo makoro nchane ntiere loch kod bende duond bura mar ODM thothgi ne oduogo manoendo kanosetim manendo welo kata nominations manotimre county nendo Masiaya. Elisha Odhiambo Magem, Gideon Ochanda Mabondo, Samuel Atandi Malego kod jotelo mamoko man nchane ntiere ODM ne ochako osiro kombegi achiel kachiel kaluwore kod nomination mabe koro notimre achiel kachiel ma ne onge tulo mora mora. Loch makamaendi ne olandi Sea Technical Institute ka bende koro jotelo kone ntiere kod mora ahinya sama bende koro moko kuom gi ne paro ni koro inyalo thechgi oko kaluwore kod bende otieko masani koro nitiere mag jochung' moko. Contested by 8 people and the results are as follows. Samuel Olinga Adandi, 71,789. Al-Bibri, Jacqueline Adiabo, 452. The winner for Alero Usonga Odier Bani Primary is Samuel Olinga Adani with 17,789.